not to allow this kind of erroneous doctrines to continue. Speaker mar od bura mar Senate Amason Kingi oluongo romo moyiedhi mar Senate chieng' wuok tich tarik 26 dweni mar twak ewi bura mar thich oko jalup gavana ma Siaya William Oduol. Mabiro bang' komiti moyiedhi mar od bura mar Senate mane ochuog mar winjo bura ma kamano tieko winjo bura no odiechieng' manyoro. Kama William Oduol ne ochopo nyim komiti no kendo pedho neno mage. Oboke mano ochwal ne ute fwambo weche romo ma kamano dhi timore od bura mar Senate kochakore saa 8:30 mar odhiambo. Senators dhi kolo report mar komiti moyiedhi mane nono bura mar golo e apisi William Oduol. Senators nyalo goyo ombulu mar golo Oduol e apisi kata wito oko bura mar golo e apisi kod od bura ma Siaya. Apisas